Nondo mamigawo mathieth yangu ni kind mine 100 pacho ka 70 kuomgi ok dwar mako ich. Ka bende kwano nogo 62 kuomgi ema yie mar komo nyuol. Manyiso chal mar Kenya korka chendo matiyo gi yore mag komo nyuol. Jafwambo marwa Judith Omondi miyo ler e lipodno. Oyangore ni pod nitie dwaro mondo mi med chenro mag chwalo thieth mag komo nyuol, ahinya to ne joma mine mayangore ni chunygi dwaro ni mondo gikom nyuol, kata kamano pok gichako komo nyuol. E twak kod jofwambo mane obak kod migawo mar thieth okinyi ma kawuono, ripot oyango ni kwan mar mine 100 ka 100 manie pacho ka 76 kuomgi ok dwar mako ich nikech wach achiel kata moro. Kata kamano e kwan ni mana 62 ema komo nyuol e okenge ma opogore. Kwan ma odong' yudo iye ma ok giikore ne. That 46% of the women do not require more children. 30% still require children, but they want to space. Therefore, this one gives 76% of the population who require contraception. Kaka achiel kuom yore mag tieko chuth iye ma imako ka ok opangi, migawo mar thieth chano yaro bade e chwalo chenro mag komo nyuol ne mine seche bang' ka gisenyuol kapok gidok pacho. Kwan mar mine mayudo chenro gi 62% limo ute thieth mag piny owacho, ka 33% to limo ute thieth mag ji giwegi. Gino magiparo ni dhi keto chenro ni mbele poni giride ute thieth duto ma pacho ka. Also encourage this one for after delivery, because that is the time when the woman has come to the health facility, and we call it immediate postpartum family planning. Report ni bende yango ni thoth joma mine ohero kit komo nyuol mar sindan ai luwe kod implants kama ogik to en yath ma imuonyo. Kata kamano, apisas manie ute thieth mag piny owacho ywak ni kinde moko mine ok yud thuolo mar yiero kit komo nyuol ma gidwaro nikech nok manitie ute thieth mag piny owacho. There have been a bit of challenges in terms of FP, as you all know. Commodities being one of them. Sometimes we have unmet needs, types of family planning options that we may not be available during that time. So there's an unmet need that also elicits within the health space. Elek ma piny Kenya nigo gichano lombo ji mapoko yangu chenro gi kendo duoko kwan gi pinye pacho ka nyaka 10% koromo higa mar 2030. Judith Omondi, Ramogi TV.